Lal, Kamenya, giduto kama gintiere kar kacha Kugola, iwacho ni Joko Juang bende Manyata gi Nyalenda duto kamoro amora muntie okinyi ma kawuono uchiewo yo machal nade, jogo mantiere Homa Bay Migori uchiewo nade okinyi ma kawuono ka, iwacho ni en ng'wono ma Nyasaye waneno odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma untiere. Arop machiegni chenro mar piny kod mano mar mbako romo gi jogo duto maneno oa e piny Kenya mangima. Koni chenro ma yalacha dhi bedo kata i Kenya giko mar chenro anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mukiewo nyaka sango ka mokwongo wantiere kar ka kod weche manyien adhi kelo ni kar ka to bang' warang' matimore gazet okinyi ma kawuono kae ni gin to gin jok mage momi pe kar kae. Mokwongo gazet ma Daily Nation ondike kane Lagat off the hook. Ero mano kama entiere kae wacho odiochieng' ma kawuono igeno ni jalup ogai mar obila igeno ni dhi dok e apis mare ayanga mondo mi dhi nyime kod tije mage. Kae wacho ni nonro ma itimo ose clear kata osegolo ne maricho, osepuodhe kendo koro ler ka pamba, kendo koro dok timo tije mapile ka pile. Nobet tenge mano ka ochiwo thuolo mar timo nonro ma bende oganda mathoth ne okwedo. Kawuono igeno dhi dok kacha mara timo tije ka ni tude kacha kod Nick mano mara japuonj ma bende ni jandiko e mbui Albert Ojwang mano sei kidala gi mayudore Homa Bay jumbe mokalo. Obila osebedo kacho ka timo nonro e wiye en mana ma mipeke ite mar ariyo. Ka weche mamoko ma pod ntiere kar kae iwacho ni Raila and Gachagua, the unlikely kingmakers, sane gidhi bede yo machal nade. Iwacho ni they have strong bases but may not run in 2027. En mirito kar kae ni to dhi chalo nade ka kinde go chopo nyakora moge Juang. Mano dhi bedo kaka wakelo ni kod mathoth bende ma dhi bedo kaka waluwe gazet mar The Standard. Iwacho ni ero kaka oganda mosebedo ka wito ngimagi mano e lwet obila bede ng'anyo bed kama chal nade mano kama gintiere ka achiel kachiel. Nitie sigara mochiw kar kae mano mara Julia Kariuki mano wito ngimane mano e lwet obila go mago mag jo prison kata jo prison service ma bende owacho kani kinde mano kete kata mondo mi ochak bedo ka irite kanyo e od twech. Odhi bedo kanyo koro mojongo kwa kelo mano kod mathoth ma bende wabedo ka waluoni ka to bang'e ng'ano no dojo ka kod weche mag tuke. Obedo tieno mamit otieno maber ne johera mag Chelsea. James Opondo japicha mano wuo yoma bedo kanyo ka wacho ni en achiel nyonyango. En piny momor kawuono ahinya ne jogo mapako The Blues. Walter Nyambaga, Ken Muga, jok mantiere kar kachiel nyaka Ogina Koko iwacho ni onge yueyo okinyi ma kawuono jumani onge kama gipande wigi onge ukombe magiago. Wacho ni moago aya kika wuok kanyo ka wantie achiel kachiel. Chelsea ogo PSG final margi mano go tieno ma piny rugo do kawuono mano e piny Amerika. Mano tugo morumo 3-0 okombe mochiwo ayanga kanyo kod ogai mano mar FIFA e piny mangima kachiel koda ka jatend piny Amerika Donald Trump mano tok Chelsea kao okombe makamano mar FIFA Club World Cup ma bende igoyo edition mare manyien mokwongo mano gineno kanyo achiel kachiel ma bende wabedo kanyo ka wamedo mana luwo ni odiochieng'ni ma kawuono wadhi bedo kanyo ka waloso mago madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono to mano bende wadhi bedo kotwak e weche mag tuke. Adhi bedo kachiel kod wenda ma bende adhi bedo kwatwak godo mar mondo mi wakone ni chal mar wach to en mane kotenore kod weche gi mago mag tuke. Kwa wuoke mano nyakora monyongo dhi do thuolo mag rango piny Kenya ikruok magene chan jogo moluongi jogo mokoluongi to squad chal nade. Iwacho ni kocha mano mara Harambee Stars no segolo duonde kendo wacho ni oyo jok mula no luongo wasedo kwa monitor jotugo kendo jotugo mosamorowa ema waluongo kendo waketo gi e kambi ka koro mar mondo mi wachakane tiego gi kendo wabed kod ikruok makare tuke mag chan ma igeno kanyo dhi bedo kachakore dwe mar 8 nyakora moge Juang wadhi bedo ka mar mondo mi wakoni kachiel koda ka sir ma sirkal bende oseketo mar mondo magi duto chope makare. Mano sa achiel nyaka sa 2 kato bang'e sa 2 nyaka sa 4 Ramogi Radio kachiel koda ka Ramogi TV wadhi bedo kae kod chenro mar kaka wanene achiel kachiel nyaka rom sa 4 mar okinyi kato bang'e mbaka romo kawuono go mbaka kod jata tije mano ma County Governance Watch Kevin Osido watu wakutenre kod budget mago mane county imiyogo pek gik mage japiny irwake yo machal nade to katiba wacho nade weche gi duto ni mar oganda mathoth rango budget mar piny Kenya mangima
mano ma iko menda mabio mosechako sani mar 2025 2026 to ok girang matimore county peko nego beni rango e yo machal nade weche mag budget kod omenda ma iketo e sectors mopogore opogore e counties wa ma tok madhi bedo oka kind saa 4 nyaka saa 5 mar onyango kato banga ngawe bedo koro duche makare kino chenro moko mag Ramogi TV indiko no sani nyaka iko mar chenro SMS line oyaw en 3 ka ikono wani yudo wa yo machal nade to intiere kanya gi jok mage kato bedo koro duche makare do vano koro bedo maber moloyo to koro sano chako duche manyien magi thund weche. Poni chung na de inga okwan we wape into inga wadagi it was not as uncalled for and I'm sorry I made a mistake. Notice ni omiwa mar ndalo 4 kosemiwa go ndalo 4 okonwa ni wadar koro wasewuoyo kodgi mwanyisogi ni wan gi an alternative place as the county government kami bitergie Machini nyakoro mgo joange weche manyeno kinyi makawone chenro maru piny nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyakwaro mkiwa nyaka sango kawacha kune duol matayo yiero e pachokai IBC okwedo weche mamoko kuom jo siasa ni yiero mabiro nyalo bedo kod mibadhi. Ote mar IBC obiro e kinde ma duokruok osechakore ewi kaka ibiro bagi yiero manyien ka wach mano ni woman rep mano ma Wajir Fatuma Abdi ne oselieko nigi chano biro kwalo mbulu e yiero no. Si tunangojea tu debe iletwe hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. En wach manyo wachi gi women rep ma Wajir Fatuma Abdi ka wacho ne gibiro kwalo mbulu ne jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Wachno masani okelo ichkach ne jo siasa makedo serikal tesre. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi. We want to tell wale ambao wanasema wataiba kura, William Ruto, Edwin Sifuna is not Raila Odinga. Eote margi IBC ogolo duonde kokale andika kendo kwedo weche makamago kagiwacho ne gibiro tiyo tiji kaka winjore kendo jo siasa owinjore othegre gi weche manyalo miyo jopiny wito geno kuom chenro mar yiero. Kata kamano, jatend migao mar thieth Eden Duale wacho ni IBC biro tiyo tije yo makare ka oseo jogo makwedo duol no. And people are comparing IBC not because they have a problem with IBC, because they have a problem with the chairman. Jatelo moko mag Kenya Kwanza bende ochiwo pachgi e wikruok ne yiero no mag 2027. Wale walikuwa nominated waliaga dunia, hizo zote watafanya na najua kutakuwa na fairness. Kamachelo kweth mag jotelo masiro ten Kenya Kwanza kotelne kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki odok ne sirkal ewi chenro mago mag dongruok kendo lero ni jatend piny William Ruto ibiro yiere tielo mar 2 kaluwore kod tije makare ne jopiny. Kagiloso Kiambai kaunti ma Kiambu, Kindiki kod Lange okonia kwede kod weche mago mag athuye kendo ganda owinjore oweruok godo mano kendo kik chikne gi itgi. Kindiki mane oten kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa kod nyawadgi Silvanus Osoro okoni mine ojende nyaka sir makare mondo mi gidongre. Bende gimedo ni thuolo masani en mar tich ok siasa kaka kweth mamoko bende koro kasore kod siasa mamondo. Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni, si itakuwa tuta. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia. Mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku nyingine ama namna gani jameni? Prime Minister has asked for a dialogue among us the generations of Kenyans
Now you are saying that Raila Odinga has no contribution in the politics of Kenya. I want to tell you, my friend, Raila Odinga has not requested you as a tribalist to dialogue with him. He is asking the people of Kenya to dialogue as Kenyans. Kenya hii haingekuwa mahali imefika kama si baba Raila Amolo Odinga. Na sisi tunawaambia namna hii, mwaka ya 2027 ile siasa tunataka kumaliza ni siasa ya entitlement Kenya hii. Kwa dhinyimeni moku kuom jotend riwruog siasa mano mar Kenya Kwanza kotenle kod jating dai mar jatend piny Kenya Faruk Kibet oseukweth maketo sirkal tesre magi wacho ni owinjore omi sirkal mane oyier thuolo mar tiyo gi lek mar loko ngima oganda ne giloso kinde nyasi mano mar Harambee ni kanisa apaka uchiel alwora mar Transmara Narok South. Gimedo seukwethno kuom siayo rowere ne lweny kod ketho mwandu. Yule mkabila tulikuja naye hapa siku nyingine. Tulikuja kanisa hapa. Imagine alikaa na Wamasai dakika 20. Hata ile issues MCA aliraise mpaka leo haijajibiwa. Sababu mali alipeleka tu kwa ukabila. Sasa sisi hatutaki kufanya hivyo. Sitasimama hapa nirudi tena tuseme maneno ya stima. Nataka nikubaliana na vile rais amesema siku ya jana. Watu chochee kwa misingi ya ukabila ama hata kwa misingi ya vizazi za watoto wetu ili Wakenya wapigane ati ili wapate nafasi ama shortcut ya kuingia kwa uongozi kabla ya 2027. Nataka tu kuhakikishia rais wetu William Samoei Ruto, hapa Narok iko lock. Ukisikia watu wachache wanakuja hapa kutumia ukabila, sisi ambayo ni wenyeji wa kaunti hii ambayo mimi naongoza nao wajumbe, sisi tuko nyuma yake. Mimi najua kwamba ikifika hiyo wakati sisi tutakuwa watu ya kwanza kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto amerudi kwa tamu nyingine. Koke magabano timore county Narok ni chenro mane olosi gi senator mano ma Migori Eddie Okech mano mar goyo harambee ni kanisni award mano ma Makalda Kanyarwanda e sub county Manyatike ne obedo gi ng'ikruok kuom kinde bang' moko kuom rawere temo tamo MCA ma Makalda Kanyarwanda mano Felix Okwanyo donjo e nyasino. Okwanyo mane odonjo e nyasino ka MCS mane ochopo e nyasino ne osewuoyo ne oyudo ka moko kuom rowere ochung' rangaj donjo kendo ne temo geng'e. Kata kamano MCA no gikone ne thuolo mar donjo e nyasino bang' moko kuom jotend siasa kod jotend kanisni ne okwayo rowere ne okweyo rowere. Josiasa mane ochopo e nyasino ne oriwo koda ka jogo opore od bura mamalo Silwano Sosoro, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kin mamoko. Mimi ni ODM na hii mchezo naona hapa itaharibia watu wengi sana, mambo ya siasa wakati ikifika. Kwa hivyo mjadili sana mambo ya siasa ya nyumbani, mpeleke pole. Ni vile sio vizuri kwa kanisa, lakini ni kitu ya kawaida. Unajua siasa iko namna hiyo, siasa sio crusade. Siasa saa zingine inakuwa namna hiyo. Haina ubaya. Wanasiasa, na mimi naeleza vijana wenzangu, wanasiasa ni mandugu. Wanasiasa ufanana. Angalia hapo mbele tumeketi tena pamoja. Wanasiasa wako namna hiyo. Usiinue ngumi na fimbo kwa mwenzako kwa sababu ya mwanasiasa. Wadu wa kwer, nikibiro manyo gimoro, wamenya gikwe, wamijo wadu wa luor. Okber. Ero kamano, vuvuzala biro rito matin. Aneno marach kamine madongo chungo karingo, wanyaka giwelo moa oko mar Nyatike. To wabiro wakuodo wiwele Nyatike ka, e siasa magionge gin welo. Mano gima wakashifu, Mheshimiwa Tom Odege gi gavana gi seneta, wapuonjuru jowagi ni welo nyaka miluor. Kama chelo nyakoro mojongi kanyo ne siasa okena crusade. Riwruok ma ok mara piny owacho mong'ere kaka Independent Medical Legal Unit
kata IMLU ogolo report mano mayango ni ji maromo 50 nowito ngimagi kinde ng'anyo mano ma Sabasaba. IMLU mabende oseyo ote mano mar jatend piny Kenya William Ruto mano mar ni jong'anyo mondo mi ochwad tiendegi magina. Kogo wacho kanyo ni ote jatend piny koda mano mar jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen keto arita mar jong'anyo kamarach. Cynthia Onyango ni kod ler. Ndalo auchiel bang' ng'anyo mar Sabasaba, chik mar jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mar ni obila ochwad jong'anyo mamonjo tesend obila kod magina kendo neggi, kod wach mar jatend piny William Ruto mar ni obila ochwad tie jong'anyo kod magina kendo hinygi medo yudo kwet mager. Kaluwore kod lipot makende mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU ewi ng'anyo mar Sabasaba, kwan mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyono mawuok tich juma mokalo medo medore. Ka e kinde ni, IMLU koro yango ni jogo duto manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar Sabasaba gin dhano mohewo 50. IMLU wacho ni thoe makamagi kelo luoro ahinya to kaluwore kod ote mar jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen magiwacho ni medo kelo liet pacho ka e kinde ma obila iseyo e tiyo kod teko mathoth e kinde magigayo jong'anyo mani kod ng'ur ewi chenro mag sirikal e pacho ka. IMLU oyango ni e pend chik 245 kare 4 mar katiba ma pacho ka miyo tend bad migawo mar obila thuolo mar chung' kigin kendo tiyo tijegi kaluwore gi kaka chikegi oyango. Kagilero ni donjruok mar jatend migawo mar arita e kaka obila onego ga jong'anyo en ataro mar katiba ma pacho ka kod chike mag tije obila. Riwruok mar IMLU koro dwaro jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo wit oko chik manyocha gichiwo mar obila chielo jong'anyo kod magina kendo nyiso jotelogo mondo kwa jo Kenya ng'uono i weche mayande giwacho ayanga e lela. Gilero ni ma biro duoko geno mar jopiny ewi tije obila ka giwacho ni obila bende owe mondo tijgi kaka katiba oyango. IMLU bende onyiso duol marango tije obila pacho ka IPOA mondo tim nonro mapiyo kendo mogidore matut ewi tije obila mayando nenore ka okalo chik kendo neni jogo duto manoyudo midhiero e kinde ng'anyo yudo ratiro e kinde mowinjore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Rokamano Cynthia, wadhi nyime ni sirkal koro isundo mondo mi ochiw ler ewi tho mano mar nyako ma jahigni 27 Julia Njoki manyocha owito ngimane ka ntiere rumand Nanyuki. Kweth maketo sirkal tesre okoni obila ni kod tim marach mano mar tiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Bende gidwaro ni jatend piny William Ruto okwang' ng'uono ewi wach nyiso obila mondo mi ochwad tie ji kod magina. Walter Nyabaga nigi mathoth. Kagiloso kod ute fombo Nairobi, kweth maketo sirikal tesre to kod mago makende ratich oganda wuok tung' mosuo kod sirikal kagidwaro mondo mak obila maitudo kod tho mar nyadendi ma jahigni 24 Julia Njoki chowito ngimane e yo magalagala kanie romand Nanyuki mana bang'e kadonyo chomiye rambun ma siling 50,000 kata kamano omendano nyocha otame chulo. We want to demand that the killer of Njoki is arrested and held to account and that Njoki gets justice. This follows a similar occurrence when Albert Ojwang died in a similar manner. We want to see IPOA in action. We want to see the constitution being implemented. We want to demand an end to these normalizations of police brutality and police killings and that the Constitution of Kenya 2010 is implemented to the latter. Giko ni nek makoche lweto bila medo kelo chich mathoth ka chutho to winjore gi bed kod ting' mar rito ngima mag oganda. Gichiwo ranyisi kod nek mar Albert Ojwang. Justice for Albert Ojwang, justice. Justice for Bridget Njoki, justice, the 12-year-old. Kwethno kone jatend piny William Ruto mondo kwa jo Kenya ng'uono ni mar ok owinjore ochiw jipo ne obila mondo go japiny kod magina oyaye. Head of State, President William Ruto and the Minister of Internal Security are talking about shooting goons. This lady, in her posture, in her being, was the opposite of a goon. Demand that IPOA does immediate investigations because the police officer who, on whose hands she died is known. We are very concerned about even the utterances of the president saying that you should shoot
the young people when they come to exercise their constitutional right to protest. We are pushing back on these retrogressive tendencies. Gitelne kaluwore kod chal mar kaka Kenya en. Twak mibiro ta kod ji man kod dwachgi giwuon. Ok nyal reso jo Kenya. Masani ni kod adhonde mag nek motim kod obila. The former Prime Minister Raila Odinga has begun to say that he will go around the country selling something he's calling a conclave or a discussion with young people. And we want to say very, very openly to Mzee Raila Odinga, follow the advice of Gen Z and keep away from this matter. This is not going to go away. Kenya is not going to be silent until these freedoms of Kenyans are actually kept at the forefront. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachelo eni ng'anyo mano bag pachoka tarik 7 dwe ni mano wuok tich mokalo nyocha okelo tho ne moko kuom Uganda jo Kenya kama moko to nodong kod hinyruok. Achiel kuom rawere mano yudo hinyruok en Nelson Madiba Mandela mano chwad gi lisasi e lwete kendo pod medo yudo thieth. Kaka Ifinya Kidi lero, obila dwaro mondo mi Mandela ochwalne gi lisasi tok kano setimne bero ni mar gine maginyalo chwalone duolno mano mar IPOA. Ng'anyo mano bagi e gwenge mopogore opogore pachoka. Ng'anyo mar Sabasaba mabende nokelo hinyruok ne moko kuom Uganda kama moko to nowito ngimagi. Wuoth tero achiel kachiel nyaka gwenge masironik boma ma Tarungai e kaunti ma Kajiado. Ka waromo gi rawera Nelson Madiba Mandela mano chwad gi lisasi kar 8:30 e kinde ng'anyo no mar Sabasaba. Me and my family, me, my dad, my mom, were standing outside. After a while they went inside, so I moved forward a little bit. As I was standing, some lady just asked me, "Why are you bleeding?" As I looked on my arm, I also saw blood was coming out like this. So some people just told me, like, "Let's go tell the police they have shot you." Luoro machal makamano no weye godo no chune mondo mi orang kaka no nyalo yudo thieth mapiyo kaka yor reso ngimane. I ran back home. I rushed to my room, took my car keys. My mom was still screaming. When she saw me, she started screaming on top of her lungs. So people were wondering what was going on. But I just rushed to my room, took my car keys, drove myself to hospital as my mom was screaming. Sasa mimi napiga nduru tukienda. Napiga nduru ndio anaendesha na mimi napiga nduru paka tukafika hospitali. Ma e kaka jacket manorwako chieng' no kodhie ka thieth ne chalo. Opong kod remo ahinya to e bade kama lisasi no chwado. Mandela kata kamano no yudo thieth kendo no timne bero mar golo lisasi. So that's when they took me in. He analyzed the wound. So he saw like my arm had 2 holes, 2 exits. So he thought the bullet had exited. But he found out that the bullet didn't exit. It just hit my rib towards the heart. Bang yudo thieth no chiwo lipote te sendo bila maonga Tarungai kama obila bende no penje kanyo manokete lisasi tok bero mar ni obila wuon e mano winjore kauting mar cholo lisasi no ne duol marango tijo bila pachoka IPOA. They wasn't asking how are you doing. They just asked yo risasi iko wapi. So I just told them I left it with my lawyer. My lawyer took it. They always ask for that bullet. Where is it? That bullet should not be with the lawyer. They are the ones to take it to IPOA. But at this point, we thought like, if they're asking this much, let us ourselves take it to IPOA ourselves. Min mare Meriobel wacho ni masira no podo weye gi peke chunye kendo dwach gi maduong' en mondo mi duol mara IPOA otim nonro ma ok oninde nyabathe konchiel. Niko na uchungu sana. Na represent wa mama wote wa Kenya na wale majenzizu wote ambaye wameshutiwa. Nilikuwa nataka niulize serikali hivi. Our president, tulikuvotia, tulikupenda. Lakini saa hii ingekuwa ni kijana yako ameshutiwa hivi, ungesikia aje? We ni jibu, ungesikia aje? Mimi nakuuliza kama mama. Kaluwore gi duol mochung' ne rango ratich oganda KNCHR, ji duto mosewito ngimagi kotenore gi ng'anyo mar Sabasaba nyaka sani romo 38. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Ifinya Kidi ngero ma nyakoro mojwang' ni ratiro bende biro yudore manyo makare mano ne anyuola mar
Madiba Mandela kono mojang mathoth ntiere karaka moi kuni okinyi makawuono kaya kala ne otere adek mantiere karaka madonyo no mbui magwa mag Facebook wacho ni ero mano Moni Joseph wacho ni mano pogore ero kamano kata kumkete karaka achiel Francis Livondo wacho ni waneoru pinye yo makare okinyi makawuono pinyoru mabere dala mano marawendo kae makare. Lisha Odhiambo wacho ni wuda Simbo Nyagoko pinyoru makare kendo hapa kong'wono mar Nyasaye erokamano. Alina Kinyo yaora ahinya nyakwara Moge Jwang kama intie erokamano. Ma en Ogai Owuor wacho ni wuod Ochodororo Migori County awinji maler. Omuto Caleb wacho ni yaora ahinya Jahom erokamano ahinya Jahom kuom kete karka jaot Millicent mar Mweru Panda Siaya County an kod odiochieng' ka Cleophas nyaka giko erokamano ya kuom kete karka achiel nyakwara Moge Jwang in bende kae kuom ndikonwa okinyi ma kawuono. Patrick Obai wacho luwo chenro ka achiel okinyi ma kawuono erokamano ahinya gi jogo duto bende mandikonwa e mbui mago mag Facebook. Juma erokamano ahinya kawan kanyo kod Nyarinda erokamano ahinya kineno kanyo kaachiel kod Regan Nyadimo erokamano ahinya Belinda Oluoch Flozia Akinyi erokamano ahinya Flozia Dhiambo erokamano ahinya Charles Muzembe wacho luweyo makare okinyi makawuono erokamano ahinya kuom kete kar kae kaka Davis Philip Pande wacho ni yaora ahinya wuok Kisumu kanyakwar joka julute are inside erokamano ahinya Joash Ogola waneno kantiere Technical University of Kenya erokamano ahinya kuom kete kar kae Kevin Opio Obama oyaora ahinya kama intiere kar kae Kevin CHP mano Nyamderwa man Kibera Tune erupinyo kinyi makawuono erokamano ahinya kojuto mandikonwa erokamano ahinya kuom kete kar kae echeno makawuono marupinya duoka kod gazet sa odo madaika ariyo romo sa 12:30 duoka kod gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard kikidhi mabor nyinga ka en Cleophas Oluoch jakisumu kanyakwar mukenya katsango riti masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwara Mogi bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukitaka
kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Macheni nyakura mwage juang nondo magazeti chakura sana yanga kan ka kod gazeti ariyo, gazeti ma Daily Nation kod mano ma The Standard, warange ka achiel ka achiel mar mondo mi wakoni ni ginto gin mage ma bende wasebedo kae ka waluwo kendo ma bende nitiere kae gazeti. Adhi bedo kata e nyinga Cleophas Luo, jakisumo kanya kwa rumokio nyaka chisango to kan kenda antiere kae kod Erico Keo Kizito ma mondo bibende wanon godo gazeti kinyi makawuono. Kizito oyawre kendo machiegni. Oyawre nya Cleophas. Ibedo gi weekend machal nade? Weekend odhi makara ahinya. Wabe koro nena ni to mor ne chopo nade gi johera mag Chelsea. Ni gimbe gido kombe moro gi soe kabat kanyo e. Cleophas wacho nang'o? Kedwaro ng'eyo giko mar gimoro to nyaka irang chakruok ne. Bende wacho nang'o? Sibuor mar Ruto ok negle nikech seche mang'o Ruto le ang' ne winje moringi. Koro sibuor madwa nego le odhi mos koling. Koro ngero makamagi nitiere kod tiege ma japiny dhi winjo kako medo dhi nyime kod nonro mar gazeti Ramogi TV kae Cleophas. Ero kamano. Ka wachawo kanya kuna mjonga gazeti mar Daily Nation madami opekar ka kendo waranga ne ka sigeni momi peke ite mokwongo kae mabene nitiere ite mar ariyo. Iwacho ni jalupo gae mar obila mano Eliud Lagat koro nigi thuolo ni thuolo mar dok e apis mano bang' bedo oko ka itimo nonro ka itude kanyo kod nek mano mar japuonj kod jandiko e mbui kata blogger mano Albert Ojwang mano seiki matimore bang' ng'ano sebedo mana tenge mar chiwo thuolo mar nonro ni mondo dhi nyime. Sigano mipek bende ite mar ariyo Kizito. Cleophas wang'eyo ni dwe mar auchiel tarik 16 jalupo gai mar obila Eliud Lagat ne luongo jodito mag obila apise mayudre Vigilance House kachacha kama ne olando ni obedo tenge mar mondo mi ochiw thuolo ne nonro mane timo kode POA mano kalure kod tho mar japuonj kendo jandiko Albert Ojwang mane ogole dala gi mayudre Homa Bay kano chwale station obila mawego kanye mano duogo sombe achiel kachiel nyaka Central station obila ma Central Nairobi kae. Mawach mantie kanyo nowachre ni nowito ngimane
lwet obila. Koro kuom ndalo 18 ma Lagat no bedo oko kanyo, koro wacho nang'o IPOA ok oyudo neno matude kod tho mar japuonj kaachiel kod jandiko Albert Ojwang'. Koro wacho ni neno onge matude achiel kachiel kanyo Cleophas Oluoch, ma koro wacho ni odiochieng' ma kawuono Lagat jalopo gai mar obila dhi dok e apis. Ma wach ma bende koro no ofeny kanyo ka koro ogai mar obila Douglas Kanja ne osiro wach ma kamano ka wacho ni Lagat dhi dok apis. Cleophas koro wacho ni Lagat eto wachno kani temo mar mondo mi omanye mondo wuoye ne ok oyude. To koro kaka koro Douglas Kanja nosewache no, wacho ni odiochieng' ma kawuono dhi dok apis, ka koro wacho ni Cleophas onge neno matude kod tho mar Ojwang'. To Cleophas iwacho nang'o? En mane nitie kod ng'ur nang'o ni japuonj Ojwang' ne oketho nyinge kod ndiko manotimo e yor mbui kanyo ma iwacho ni koro nomiyo apisas moko thuolo mar mondo miyo manye okelo wachne te nade. To koro kanochopo Cleophas iwacho ni nosande manokalure kod neno manochiw mbele kucho kod achije moko manochopo e nyime IPOA kachacha, kane wacho ni wach mane duong' kachacha en nang'o ni dwar mana mondo mi owachane ni to bedo nade. Koro kanyo nochopo kama nosande manowito ngimane. Koro magi Cleophas iwacho ni wechego ma osebedo kok dhi kare ka obila kae ma itudo kod weche mag nek kaachiel kod tiyo kod teko modhuro seche ma girakre kod jopiny e yorego mag ng'anyo kanyo Cleophas. Ma bende Cleophas nitiere ja-Kenya moro ma nyicho dhi e doho ma nyiche dwaro mondo mi Lagat koro wuoge apis kata ogole apis. Kiwacho nang'o? Okang' manokawo mar obedo tenge no mano romre kod okang' mar gwe tao. Kowacho nang'o? Onge chik ka obila kae kata e katiba kae masiro wechego mag gwe tao. Ni okang' mana manokawo no Cleophas mar nobedo tenge no koro nonego kawo ni nogwe tao kanyo ma koro iwacho kanyo ni Lagat bende no dhi mo kawo okil man kod nying ahinya, man kod lony ahinya, mano miluongo ni Mila mar mondo mi nosire wach ma kamano Cleophas. Koro wadhi gero odiochieng' ma kawuono Lagat dhi dok e apis bang' bedo kod seyo ma ka kod kacha nwaneno kata ka familia mar Ojwang' ne ywakne mar mondo Lagat omi gi wuode nikech en ma iwacho nang'o no bedo kod ng'ur ma wach kamano nomiyo Ojwang' nokel nyaka bure Nairobi ka manochuo wito ngimane. Nochopo ko ngima to koro nodok thurgi ka koro ne nitie bao sanduku. Koro odiochieng' en mar Lagat mar dok apis. Koro iwacho nang'o? Chike manyaka luw seche ma itiyo. En bende nowacho kanyo nang'o nochiwo thuolo ma kamano kanochiwone jalupne mano kawo thuolo ma kamano yor kojolo. Kanyiso ni piny nitiere manyaka wariti, koro ni chike manyaka luw. Koro an bende wacho mana chikego monego bed ni luwo Cleophas seche ma irito ngima jopiny ma koro seyo mosebedo kanyo mar bila tiyo kod teko modhuro. En wachno ok onego bed ni wacho kinde duto. En wachno monego bed ni chopo e giko jopiny obed kod kwe e pinygi. Kamano nyakoro Ojwang' kamano nitiere ite mar ariyo. Nitie sigana machielo bende manoko ni kar kachiel ni ang' wabiyud thuolo mano mar rangi. Ang'eno miyo pege ite ma kuong mar gazet mar The Standard, kata kamano ang' wayudo thuolo mar rango ite mar adek e gazet mano mar Daily Nation. Ite mar adek kanya kura Ojwang' nitie sigana mabende odane mondo wamenyi. Iwacho ni ma en siganda Nairobi United. Ma en club mabende osebedi ka esiro kanyo kod gavana mano ma Nairobi. So wacha ni en club mano mar gavana Sakaja. Kura Ojwang' ka Nairobi United ipenji kanyo ni kowuok mana estate tugo moko mitugo ga mana estate aluora kama intiere dala kacha ka ji gwa adhula to ji sudo magiyodel. Koro sani ochopo kama gidhi rakore kod timbe madongo mayudore Afrika mangima. Nitie sir mag omenda mabende giseyudo kawuok kuom jatend piny Kenya. Iwacho ni kind club moko mabende gisebedo kacha ka gigoche gin moko ma osenyiso tugo kaachiel kod achia makare ahinya weche mag adhula. Cleophas Nairobi United iwacho ni nochak kod jopuonjre mag mbalariany mar Masinde Muliro machon kanyo
maen club manochakre higa mar 2018 kanyo Cleophas ne gin jopuonjre manoriwre manowacho nang'o Cleophas wabeda waka watimo rako watem mar mondo mi wakete dendwa obed kod mijing'o dendwa obede maber dendwa kik bed mojony kata moongore kachacha ma bende ne giketo club no kanyo Cleophas mar neno nang'o ni koro iyegi mane bedo kod bor ahinya koro duoko piny ni koro niketo del bedo motegno koro kaka ne gibedo no Cleophas ne gibedo ma koro ne obedo nyaka maber ne jotugo matindo manobiro modonjo kanyo Cleophas ma gineno ka gini koro ne dhi kodgi maber mane gidhi gitimo ne andika Cleophas tok timo ne club margi ni andika kanyo koro ne gichako lig ma kanyo mapiny ka gibiro mos Cleophas mane gichopo kama ne gigonya ka timbe madongo ma bende kane gichopo e final mar FKF kacha Cleophas ne gigolo nyaka team mar Gor Mahia momiyo gi thuolo makende ma koro gin bende koro gidhi mula adhula kod clubs moko ma dito mawuok e piny mar Afrika. Wacho ni mano Champions League mar Afrika ma gidhi bedo kanyo ka koro gidhi bedo kanyo mano season manyien. Cleophas gin ma koro gidhi bedo kod Kenya Police ka koro gidhi chung' ne piny mar Kenya. To en club ma bende wacho ni maonge kod sir malong'o. Koro kaka ne gichako no sir mana giyudo kanyo ne giyudo mana kuom Governor Sakaja mosebedo ka siro gi kanyo mar mondo mi ne giyude gino matin ma ginyalo chamo seche ma gitimo rako kanyo Cleophas. Jatend piny Kenya bende koro nomiyo gi gimoro kanyo modiochieng' mar tich ang'wen waneno kanyo kane gidhi e kar jot ma jatend piny Kenya Cleophas. Ma koro en ranyisi ma kende maber manyiso kaka club nyalo dongre machopo e ngas mamalo. Gino matin machakre matin kokete mijingo dongo biro mobed gima duong' kaka koro Nairobi United obedo gima duong' ni koro mago mana weche mag adhula wacho ni adhula keto mor tuke kelo mor kendo tuke go bende nya kelo nweng'o ne ng'ato Cleophas. Nyakoro moge jwang' nitiere kae sigana machielo ma pod wadan ko tendo kopogore mano mar adhula en piny kar kae mano ka waidha malo piny ka nitiere wacho ni kwan mago mag jopuonj matimbe gi jendeke ahinya e sikunde Kizito ma en sigana moro mabiro ng'e nitie sigana mano mar jopuonjre machon mag skul nyiri mano mar Alliance Girls ma bende ne okelo paro mopogore to jogi timo ga chenro gi machalade ahinya jopuonj data ma oro kata nonro mawuok ka TSC yango ni nitiere jopuonj mathoth ahinya machuo manigi timbe maricho e sikunde iwacho ni nyaka sani nitiere mano ma data mawuok ka TSC mano Teacher Service Commission ga duolo mochung' ndiko jopuonj pacho ka wacho ni nitiere jopuonj maromo 470 ma bende koro osegole listi magi to wacho ni kuomgi mano e thuolo mar higni 5 mokalo gidhi nyime kae kaka gazeti wacho ni atamalo 90 mar jogo mano maromo 419 mag jopuonj mago gin mago machuo kipimo kod jopuonj maromo 5 kende mago ma dhi bedo kata niero mago jopuonj manyiri kata mamine kama oko maromo 40 kod 6 to pok obedo classified by gender kora kiane gin to gikia ne gi register ni gin gender don't disclose koso gender and other koso gi identify as kama gintiere kanyo opogore mae paro moro mantiere ka ahinya to kama gintiere kae wacho ni gin en thuolo manyime ahinya mano mar rocho ratiro mago mag jopuonjre ma bende gintiere godo winjo kanyo bila sigana manogol kanyo mar Alliance Cleophas ma wach ma kocha ahinya ka koro namba mogol kanyo en kwan maduong' ahinya to kwan mogol kanyo no mana kaka sewacho ni wacho nang'o kuom jopuonj 470 mano mogole e register mar duol mandiko jopuonj TSC 419 gin jopuonj machuo manyiso nang'o jopuonj mamon kanyo gin mana 46 kanyo mosegole register kalore kod timbe mag achach timbe mag coach mago timbego achiel en rocho ratiro mag jopuonjre keto jopuonjre timo godo timbe mag anjao kata timbe mag terruok timbego mago mag ketho chik mopogore kanyo Cleophas kod timbego mag dhi ataro kod chike marito tich kanyo mano osemiyo jopuonj maromo 470 Cleophas ogol nyingi e register mar TSC ma bende kore wacho nang'o kineno kata jogo manogol nying gi machiegni kai Cleophas
iyudo ka mano gol nyingi machiegni ka gin jopuonje 33 to jopuonje 33 gi iyudo ka 32 gin jopuonje machuo makoro ma inyiso ni kelo luoro ahinya ni to ang'o miyo en mana jopuonje machuo ema ng'eny list ma kamae makoro gol nying-gi bedo jokanyo mar duol mar TSC. Cleophas Mabende koro wacho nang'o ni jopuonj ma kamagi nying-gi okaw odhenye lela e mbui mar TSC mar mondo mi jopiny kachiel kod skunde ong'egi nikech koro gin jopuonj go miwacho nang'o ok ber kimiyo thuolo mar mondo mi opuonj kendo kechiro ka jopuonj gi ondegi piny owacho seche moko ginyado thuolo ma giduogi puonje skunde moko mag ji giwegi kwedo ka nying-gi bende odhienye lela kanyo koro ma wach makelo luoro ni to karang'o matimre mana kaka sewacho nonywa neno ka jopuonj machon mag Alliance manyiri ka skul manyiri bende koro nyodhi ka chiwo jur ka chiel kod ng'ur margi kalure kod wechego ma itimo ne jopuonje manyiri mok ni kare. Kamano nyakoromo gi jonga sudo nyimo dhia ne ite mar ang'wen kae gimondi kar kanyo ite mar ang'wen wada mana mondo mi olok ni yo makare. Iwacho ni jogi gin jokanyo ma iye mano mar jatend piny Kenya William Ruto mantiere sirkal mar Kenya Kwanza. Wiye kanyo wacho ni it's not game over for Ruto. Allies mage koro wacho magosiepe gi man machiegni kanyo wacho ni mae chal mar wach kama gilose kae ma ka onyan lokore nyakora mogo jwang nikech sani mae wach mubedo kaka oluwo achiel kachiel tiende ni jo Kenya Kwanza kotelne kanyo kod Kithure Kindiki kane gintiere chenro mopogore opogore mane gintiere yo Kiamba ntie mane udhi Transmara giwacho ni oyo gini en two term gini ok en one term owacho ni it's not game over for Ruto giwacho ni gini pod odhi kawe thuolo mar ariyo to kanyo pod seyo imedo biu kuom jotelo mabadhogi kamedo wacho ni ero gik moko ntiere ka kuo mar kura e yiero mabiro Kizito. Cleophas wacho nang'o ni tend William Ruto osebede seyo malich ahinya kalure kod weche mag nek kalure kod weche go miwacho ni ochumi man malo kachiel kod osuru kanyo kalure kod weche go miwacho ni koro wito geno ma jopiny osewito godo kuom telo ma kamae kod mano mabende koro waneno ka rowere mag jinsi oketo godo piny owacho mar jatend piny Kenya William Ruto tesre makoro ido kanyo jatend Liberal Party leader mano Martha Karua bende koro wacho nang'o ma sirikal man weche mage ntiere mudha ahinya moingo kata sirikete moko machon mani neno kaka ne timo timbe mag chienglo timbe mag mudho kacha Cleophas koro jogo ma bende koro wacho ni ntio ng'ala mambele ka sayo sirikand William Ruto makoro gin kanyo kaka jaod bura ma Kiaru mano Ndindi Njoro mane wacho nang'o sirikal manego joge koko para ahinya mano sirikal ma bende koro ok ni kare ka bedo e thuolo mar telo mabende kineno gavana ma Murang'a Irungu kanyo bende no loso kaseo mana sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto no jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua mano thicho ko kacha bende koro nodhi oriwre kod Martha Karua giriwre kod Kalonzo Musyoka mar Wiper giriwre kod Natembeya Eugene Wamalwa kod Attorney General machon mano Justin Muturi ka koro giriwre nyaka gi jatend migao mar arita machon mano Fred Matiang'i ka duto giwacho nang'o giriwre mar ni jatend piny Kenya William Ruto logo dichiel kendo koido tam mar ariyo ne odhi dala kalure kod mano makogi neno nang'o ni Kenya Kwanza tayo piny Kenya e yono mok ni kare kanyo to koro jogo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto kamoting'o jalupne Kithure Kindiki kamoting'o jatend migao mar thieth Aden Duale kamoting'o jatend duond od bura mar Service Party mano Mwangi Kiunjuri to ramo ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka biyud telo kende tielo mar ariyo magi wacho nang'o jogo mawacho ni William Ruto dhi logo dichiel ok ong'eyo kaka siasa go e pacho kae giwacho nang'o gin kod okenge go makare magiketo mabende dhi chopo kama koro dhi lok chenro Cleophas maketgi yo makare mana ni jatend piny Kenya William Ruto yudo logo kendo weche magiwacho kanye nang'o ni kata mana Uhuru Kenyatta bende bro many mar mondo mi obed kod jatend piny Kenya William Ruto gineno kanyo ni bende ibro tema tek mar mondo mi Raila Amolo Odinga ma pok ong'ere ayanga ni to bende odhi siro William Ruto yiero mabiro giwacho ni dhi tem duto mar neno ni en bende obedo kanyo mar siro jatend piny Kenya William Ruto kanyo bende giwacho ni nyaka Kalonzo
Musyoka Natembeya ibro many to bende wach mawachre kanyo nang'o kata ibro many gi to gin bende gisewuok ayanga ka giseyo William Ruto koro giwacho gibro temo duto mar manyo jogi mar neno nang'o yudo William Ruto odok e telo giwacho nang'o kanyo Cleophas ni pau siasa dhi lokore jotugo manyien dhi donjo ka William Ruto ka to William Ruto ema dhi fwadho bandera nikech en jatend piny Kenya yiero mabiro koro giwacho nang'o ma timre sani gi mago mana makalo mok buoggi gin kod chenro makare giwacho nang'o sechegi gigero apaya gitimo chenro mopogore opogore gigero ute manengo gi ne piny ni duto bro bedo kaka gigo mag gibro dhi godo yiero giwacho ni jopiny dong watimo ma giwacho nang'o ni jogo to gaga koko jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o jogo dhi lal godo kinyi ya polling station ni to selande nyakora mojo kama ne chama ruach kama nitie kanyo kelowe mana achiel kachiel sigana mantiere ite mar abich kar kae wadano kar kae wacho ni ng'ama dhi keto jatend piny Kenya William Ruto bed jatelo to Gachagua dhi keto ng'awo bed jatelo wacho ni magi wacho ni the unlikely kingmakers mano kama gintiere jok mage madhi loso ruodhi nyakora moge jwang' ruodhi mantiere pacho koket picha mar Raila Odinga kod Rigathi Gachagua ka oganda moko wacho ni ero ka giduto gionge kod thuolo mar chung kata ka ok keta yanga ni gidhi chung e yiero mabiro depo ni gine maka giwacho ni ng'ato tosha to dhi bedo kare ondike kar kae e higa mar 2002 Raila Odinga no declare kanyo kowache ni Kibaki tosha to mane kama ne otero Mwai Kibaki nyaka State House kendo kanyo mano tieko telo mano mar maluongo ni maragoko mano mar tend KANU sani gin ariyo ka gidhi wacho ni Kalonzo tosha mano Rigathi Gachagua koso dhi wacho ni Matiang'i tosha koso dhi wacho ni ng'ama tosha korka kore Raila Odinga dhi wacho ni Ruto tosha koso dhi wacho ni Ruto 10 bila break koso dhi wacho kanyo ni ero tano tena kama gintiere kacha iwacho ni gisebiro gi nyinge mopogore opogore kata kamano ma sigana mantie kanya kuna moge jwang' kairange iwacho ni nitiere jok mathoth ahinya mosewuoki kweth magero sirkal tesre mano mar dwaro ting'o otiko e yiero mabiro mano moting'o Kalonzo Musyoka nitiere Matiang'i nitiere Martha Karua kata kamano odiochieng' manyoro amigo na mego no wache kanyo wang' jowi mar Citizen TV ni Martha Karua ok nyal Natembeya ok nyal Matiang'i ok nyal Njite ok nyal to poko kono ok odhi chung no konwa ni en bende ko nyalo bede pawno to nyalo yudo mano wuonu mano jakano wanu kamano weekend Canada Cleophas pro Raila Amolo Odinga kod Gachagua iwacho ni gine jo siasa man kod mbi mano kalore kako siasa ringo sani magine jo siasa go manyalo so ruodhi e yiero mabiro kanyo Cleophas Oluoch ginyalo so ruodhi nikech wacho nang'o mokwongo gin kod mbi gin kod kwenge go masiro gi yani gin kod ombulu miwacho ni luwo bangi koro ombulu gi gidwa keto kanyo nikech gin bende rango gi kineno gigo mabende koro wacho nang'o seche moko nyamono gi chung Raila Amolo Odinga ineno kanyo kaka jago masani koro ike bende koro niang' kanyo monyano ni koro we chung mamano to koro poko wacho kata ni obro chung kata ok obro chung tiwacho nang'o Raila Amolo Odinga ni kod thuolo mar timo gino mano timo higa mar 2002 kamano dhi wacho ni Kibaki tosha mano loso Kibaki mabende nwaneno Kibaki kata kane nitie wheelchair to nobiro mobedo jatend piny Kenya gino miwacho ni bende onya neno mar mondo mi otim sani mar siro kata William Ruto e yiero mabiro no Cleophas Oluoch Gachagua bende wacho nang'o kalore ni kaka nothiche bedo jalup jatend piny Kenya kachacha ni thuolo makamano gima kamano koro mae thuolo mar chung tiwacho nang'o mana ka obiro dhi oluoko nyinge do mabura makamano nitiere moyudo thuolo makamano to nyalo neno mar mondo bi ochung kanyo Cleophas koro wabro neno ji ariyo gi ubro bedo nade nikech Gachagua iwacho nang'o neno ni nyalo siro Kalonzo Musyoka Matiang'i bende tie kanyo misiro kod Uhuru Kenyatta to duto gintie kweth achiel Raila Amolo Odinga bende sani koro neno ka tiyo machiegni kod William Ruto onyalo neno ni ato koro ka chung adhi asir William Ruto magi gigo makoro warito neno ni to ruedhi ariyo gi dhi keto ng'a mondo mi obed ruoth nikech Cleophas wacho nang'o dweche ariyo ka yware kata ruedhi ariyo ka yware to lume mainyore wan kod ruedhi ariyo ka gin magi biro loso ruoth mar mondo mi obedi e yiero mabiro mar 2027 kamano Kizito nyakora mojongo dhi ite maraboro ka waido sigana moro ka poni ng'eyo ne wacho ga ni metho mar kong'o kata uso kong'o okopuodhi ne jogo mantiere buo higni 18 lendo ni kadipo ni biro ni gayo wang' jowi kate Nyakalondo mbele kadipo kolokre nimar e ite maraboro kae na kada nigi chike manyien mago mag math mag kuong
Nyakwara Moga Jwang kae chal kagima idhi ting'e kowuok higni 18 nyaka 21 nikech nitiere rowere ma metho asasa. Mana kaka goyo ponda, metho asasa bende nyalo ng'irembi, to nyalo bedo matek mano mar golo. Ochalo nade kini mon ne osigana ma kama ikantiere na kada obiro kod chike gi manyien mago ma policy magi manyien magi wacho ni ma dhi bedo ka ma 2025 National Policy on Alcohol, Drug and Substance Abuse. Nitie joma teno ma ichopo 18 en wacho ni ichopo mana 18 kato koro gisema na moke moko bende okrit kata 18 12 16 17 18 ka gisechako mana chenro machalo kamagi ma wacho ni ero mae bende dhi bedo gi thuolo mano marango na die kata advertising kata lendo mag weche mag kongo idhi duok piny kata idhi chungi e kinde ma nyithindo ntiere yueyo kata holidays. Nondo mosetim kanyo yango ni nyithindo madho gini asasa gimadho kuong asasa ma bende kineno kanyo tibuyudo ka atamal mathoth mar jogo mamadho kuong asasa ka gin rowere matinda ahinya ma katino je gini 18 gi nitiere moko ma pod yudo ka pod tie skul koro gitie skul to gisema maka amuna giyo kanyo koro chike biro manyien ma koro dwa tayo weche mag metho gi malendo mane timo ga nango ni kiki usne jagono mapoko chopo gini 18 kuong sani koro lendo bro lokore ni kiki usne jagono mapoko chopo gini 21 kuong kanyo Cleophas chike mabende waneno ka koro kelo kanye nango ni kuondego mag skunde kuondego mag kanisa machin kanisa koro ok bi use kuong yani gini bro us mabor ma kuonde skunde kachiel kod kanisni kanyo koro chike go biro mar mondo mi jiw kata weche mag dongruok e pacho ka wacho nango Cleophas rowere kodonje kuong to koro gibedo kata jogo mayom yom ma weche mag ochumi koro ok nya donjo makare ng'ama kuongo saso denda inya bok nya dhi kata puodho magi okenge makare ma nya jiwo dongruok mar oganda kachiel kod ochumi mar pacho kae iloro paro maleo kachiel kod ka jogo ma utegno maber manyalo dhi oko e tich Nyakwara Moga Jwang ite mar 10 kantie sigana madano mondo miarangi ni sigina are achiel kanyo en mar Nyamburko kadiponi wuok Nairobi Nyakwara Moga Jwang kichomo Kaluo kata kidhi Eldoret tidhi Busia dhi kure tijatiyoga kod apano mano mar Mau Summit mano ke wuok wachne why motorists could soon pay to use Rironi Mau Summit Highway Nyakwara Moga Jwang ma en apaya maromo kilomita 175 jatend migawo mochung'ne weche mag wuoth pacho kae ma bende openjo ma bende oganda nyalo bedo gi thuolo mar duoko achiel kachiel kae en ni dier mar bedo e traffic kiwuok Nairobi kidhi Nakuru koso inya yude mayot ka ichulo $700 $600 mar mondo mi wuog Nairobi ka kikalo Rironi mantiere Kiambu kidonja ndara no malo ma en duol karej miwacho ni dhi bedo kata malo mano ma dhi bedo ka oselosi makare mar mondo mi chop oko mano mar Nairobi ikal Kiambu ikal ichop county mano ma Nakuru gikame chomo kata bende mondo ne dhi chopo makare mane paro mantiere ichulo $700 $600 mondo mi chop kode acha pol bono dhi no machalo ka Nairobi Expressway ma bende koro nyaka ichul mane wacho ni en toll manyaka ibed kata ma mondo mi irange adieti ma ochopo kare Cleophas magweche mosebedo ga apeni michulo gi kinde mane gero mano mang'ado malo kuwuok Westland kochomo alap mar ndege mar Jomo Kenyatta kucho weche ne nitie ma thoth ahinya ne tapaya ni be ji dhi nyalo chule kosilos ne jogo ma lwetgi onyalo jogo monyalo koro sani wacho ni weche makamagi Cleophas ka biro to konyo weche go mag jam mosebedo ga pacho kanya dhugruok mar nyamburko mosenoga moloto jogo matiyo kod paya mochimo Nakuru kucho Cleophas jomoko ne ninde yo jomoko ne kawo seche mang'eny moingo kata seche 4 mondo ikaeni ema bende koro ipenjo kanyo nango jogo kata jatend migawo mar peyni penjo kanyo nango to dier mar nango ikaw seche machuok mar mondo mi chop kumidhiye kosidwa kaw seche mathoth kininde jam kibete jam kanyo koro Cleophas mago wechego miwacho kanyo ma bende koro jomoko wacho ni to ratiro mar jogo maonge godo to ni kanye koro wacho ni magi kirango kata kod chike marita piny pinje maoko wacho nango seche manitie apaya ma ichulo kacha to apaya moro bende mok chul bende nitiere manyiso nango koro jogo mohero mar ni kik be budhe apaya bro tiyo kod apaya makamano mamano bro konyo wechego mag bero kata chumi mapacho kae mano kako wacho nikech kinde mwadake jam Cleophas ochumi mar ochore mwandu mathoth kethore mago mitingo kata rech makadake yo ngene gikethore kanyo to koro ndadho mar gi dok piny nengo gi dok piny
koro chumi marwa bende rochre kamano. Mano gima ber kabisa, ma koro koketa paya manyalo konyo dhugruok ma jamburko to ber. Wachomi ite mara paka uchenya kwa ramo ijuan kaya tubangi mane madhi bedo ogiko mwaka warangu matimore counties ka Kizito ka warangu manangi miagi wach mari mogik tiwe chima thote nya matimore karakata enya ntiere nek mose bedo ka timore game Alwora Mayala nyakora moga juang sane kore manyo jalni mose bedo kai tok nek mopogoro mabedo seweyo Uganda mathoth ahinya ka onge wacho ni ero nyaka sani nitiere jal mabende nyinge oseket kar kae ange nyaneno mana ite ka nyakora moga juang kama nitiere mano kama chaka range achiel kachiel wacho ni obila mano Mayala game Yala police boss mano oyango jal miluongo kane Charles Onyango Odhiambo kaka chich maduong' ahinya mitudo kod nek mag oganda mathoth mosebedo kae katimore. Nitiere mosekelo buok kendo ywak ne oganda mopogore mano kiwacho ni suspect achiel no kata chich no osetude kata kod nek mano mar Michelle mano wacho ni student mano ma Sagam Day Secondary School mano ma police bende koro ntiere karakata kendo obila wacho kanyo ni bromake achiel kachiel kama gilose kae kod gazeti mano mar Daily Nation mag kagin weche mag County News ekin mamoko mapontiere kar kae ntie machielo bende me wacho ni ntiere body parts mag katari fuoni mag del mago mag nyako maluongo ka ni Elizabeth Atieno Chieng ma jahiga 15 ma bende nen japuonjre Oranga Secondary School madore East Game mano bende noyud kata ka ochodi kama gintiere Kizito magi kumatemore kendo moro mabe wasebedo kwa achiel kachiel kaka Ramogi TV. Cleophas ma wach malita ahinya kanyo ka koro ng'ato gi pache nyalo bedo ni koro nego oganda okaka kata jalo kata beti nego oganda to jok monego bende ido ka koro fuoni moko mag del gi bedo maonge kanyo ma wach ma bende nwaneno chien higni moko kanyo kono timre county ma Kisumu ma jago more kar chung od bura ma Kisumu East Cleophas ne oyie ni osenego oganda bura kendo oikogi moloto joma mine koro iyudo ka jago ni bende thoth jok monego ka gin mana jok ma mine ma wach ma ok ni karanya koro kwayo mano bila mar mindo mi omed rita ne jopiny kanyo nikech weche mag negi moloto county ma Siaya gwenge mag Yala kanyo Cleophas osebedo ahinya kata kinde machien ka chiwinjo mana ni Yala kanyo bende miyude ringre mag oganda kowit kanyo koro weche mag arita gi ngima mag oganda onego jiw mar mondo mi oganda obed kod kwe sani luoro nitie gweng Cleophas ni gweng mani nyawuotho kata diero tieno ka nego adhula mar World Cup migo diero tieno nyaka saa 7 iro ko oganda bedo kod luoro mok nyal kata wuotho ni koro mosario to gwen dhano osedonje udi mana ka gwen koro weche mag arida ojiw makare to bende waduogo mana ne oganda ni tena ng'o monyam miyo ng'ato donje chunye ma koro neg dhano wari to muma to wacho nang'o kikineke mo bende wacho nang'o ero wadu kaka yero rio wuon kanyo Cleophas ma banyo bende wapenjo ni to dhando odhi molal kure Cleophas. Ero kamana ahinya Kizito mane ma kilwegi kumanono magazeto kiny ma kawuono kisomo gazet ma The Standard ibukoni kanyo ni ero how police conceal evidence after taking lives of innocents. Gazet ma The Standard wacho kama kaka obila rucho neno maponono nitiere manyalo tudogi kod nek mago mag jok maonge kod ketho mora mora magikawo to gitero kacha e kar twech kata kuom monego beni idino negie. Kizito weche thoth ahinya monego beni walose nikech Man U kogocho tieno manyoro wach mari ne jo Chelsea watieke kanyo tangeni beni nitiere machinglo moko dhido thuolo mar rango kachiel thuolo mag weche mag tuke osechako sani. Cleophas en mana poch gi pak ne jara mag Chelsea gimor gido gino mag soe kabat nyadhula intingo kombe mane mitne koro gimiyo kata tim mar Arsenal puonj ni gini kigoyo to nego beni chopo kamitingo kombe. Cleophas machieglo